Niende pale. Wewe ndio unataka nipige huko.
I'm
Migori County, Awendo Sub County, West Sakwa, Kamilongo ni Kibera. Mipora tali baba. Igongolo mani chapenje. Gima kuke chako, ne chake karango, ichopo kane kope. Nyaka chak tuma chako ignario mokano. Nyaka chak ignario mokano. Apana aseneno berne kenda aseneno ka improve. Iseneno ka improve. Ana do penj mana penj achiel. E industry matinde ji donje, ng'ato dwa donje. Ni na advice mana achiel minyalo miyo any upcoming artist maneno ka gima en odwa go thum kaka igoni. En advice mana achiel kata ariyo minyalo nyise. Gima nyalo wacho, kila mtu ni kujiamini. Ng'ato ka ng'ato jiamini. Yes. Kise bedo ni ijiamini ni nyalo timo maber moingo macha. Tiro ka gige kitimo to wuok oko matimo nade maber. Then another thing, upcoming artist ni. Kendo yudo ka nitiere mawer maber kata samara nyalo wacho ni nitie maber mawer maber samoro moloyo. To koro an gima medo kwayo gini ka gidhi e studio gibed gi content. Gimoro manyalo miyo
audience timore nade yeah yes koro odhi adhiya ka en gi content moro maber sana ni koro mogi kaka onyisi no wana dhi break matin lakini kwa duogo kendo waduogo mana gi golo band ka go thum wadwa duogo gi interview kendo wadwa vision ni projects mage ma en godo vision mare en man in the next 5 years namba ne mar simu nya yude nya mbui mare yude nango kaka ngisi cha aboy hansa mama na wewe wan ka gikolo wakodo mana ngolo mos iwacho ni ma en romo gi nai to kaka wawacho ja wawacho ni kete mana ka boma hado moni medical ngolo kwa di break kwa duo kendo wan mana kodi asa no wuok kendo moke ba moke Sasa, great job so far. There's just a small educated there. A lot of people watching. So just be mindful. Wewe imagine ukipige video umeshika mapua yako. Alafu nakwambia ukikaa hapa ndani, I'm speaking to them through the headset. So anything that I want wakusaidia nayo, wanakuambia so they just want to make the guy poor. Sasa hata kama unaenda unafanywa interview, you guys are still live. People can see. They're not even but so far so good. Kirudi to be back to you guys. Tuna muendelea na ngoma kidogo. Jibambeni tu kama kitu kwenye build on other live performances. Don't be afraid to dance. You understand? Don't be afraid to dance, enjoy yourselves. Tempo pia sasa ni in the last hour, in the last half hour. So some fun.